Ramogi in gi thuolo mar oro ote machuok motudore gi weche manyien mag Migago e laini marwa mar ote machuok ma en 33600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Kambi mar rego oduma mar Kigoto omi thuolo mar dhi nyime kod rego tok nonro mar mane KEBS otimo kaluwore kod mogo moko manipimo e wi chich ni ne ginyalo bedo gi kwiri. Jatend KEBS e gwenge ma Nyanza Andrew Mayo tok romo gi Gavana Gladys Wanga owacho ni mogo manoyudi gi kwiri duto nosegol. Wanga nomedo singo ne duol mar kambi no ero kata ni KEBS ni kambi no biro luwo chike duto madwarore. Mogo mogol ni ben mogo maber ocheko machiegni dwe ka dwe, koro dweche gi te osebedo ka Mokwa ler, mak mana mogo moro mane bales 36 emane itest go machine samane rego osebedo kobet kapok oregi, kane itest go machine to noyud kane gin gi aflatoxin mamalo. To mae en gimitimo ne kembe te, to seche moko kembe gi bebedo gi rem, to mano ok nyisi ni koro iloro kambi kata ni koro mogo no koro rach ni koro iweyo. Mae wadwa ni wawach ni ni wabiro mwawacho ni wadwa ni watim industrialization thurwa Homa Bay ka, to be onge propaganda mora mora. We would like to assure the public that Kenya Bureau of Standards has a scheme of supervision and control to ensure that the public does not or is not exposed to dangerous products. Indeed, we did find a high level of aflatoxins in a batch of 36 bales of maize flour in the plant, and it has been explained by the county.